piny luo kamora mora miwuothe kiluongo nying mar Chief Onunga, to en ng'at nero ma ji ong'eyo, ok ng'at achiel, ok ji ariyo, ok ji adek, ong'eyo chiegni kona ka kona mar piny luo. Mane momiyo kawuono ni ere wuode Jackton Onunga live chenro mari mar Kuku Mar Wach, wadogo kode mbaka siasa machiene kaja chande kakigo siasa gi seneri kachiel to koda gi lek mare mar bedo MC nero ma Nyalenda. Ang'o mapok otim Nyalenda momiyo dwaro kom niri koso en mana dwaro ni nosebetie ol gi betie koyo koro duogo mondo bed kairi live chenro mari mwapenj jotelo kod jo siasa penjo motamo jomoko penjo nikech wan wadich gigolo Kenya ka kisude nyime. Nyinga en Haron Otieno, Wood Chief Jackton Onunga. Idhi nade jaduong'? Anti maber Wood John. Kizungu wacho ni good to see you. Erokamano jaduong'. Tielo mokwongo isegabiro chenro ni nyaka nene? Odiochieng' ma kawuono en odiochieng' mar ariyo. Aparo higa mokalo nabiro ka. Yes. Nokela ka gi dan. Mana wuoyo. Yes. Koro anyathi ot. In nyathi ot. Erokamano jaduong', amor mar duogo biro chenro ni mar Kuku Mar Wach. In ng'a jaduong'? An iluonga ni Jackton Onunga. Yes. I'm former councillor. I served between 2007 to 2013. 2013 to 2017, I became a member of County Assembly of Nyalenda A. Ma igano no yera kaka chairman mar tourism and heritage in Kisumu County. Ndalo no aparo ni king'iyo 2014 around 12 na kelo motion moro mana kelo ni mondo town nego odobedi. Joliel mane kadhi chung town nomiyo johala tich. Yes. Ndalo no aparo ni johala no biro ma ndalo no Kisumu ne ji ong'e ni Kisumu kama nitie order. Koro ndalo mana sabe county assembly nitie gik mang'eny mana timo mana kelo mana konyo oganda. Adwa ni mondo ang'o bi mago eko mbele kacha ne matin. Kata kamano iwana chien matin. Wood Chief Onunga, right? Erokamano. Ka jaduong' dhi nade? Ka jaduong' dhi maber, jaduong' ne nigi mine abich. Yes. Gi nyithindo 30. Nyithindo 30. Matiye tije mopogore opogore. En mani gima nokodwaro nokohero tich mar provincial administration. Kaka notiye nong'eyo ni en tich moro ma samoro nyalo tiko gi dendi. To en tich mabe andhoga ng'enye. Koro nogwedho owacho ni mar siasa ni modonje. Kech 1971. Yes. Ne en chief campaigner mar Dr. Buru. Yes. Ko Dr. Buru nochung' councillor e Kisumu Central. Yes. Mano yombe gi kura adek. Koro siasa osebede mang'eny. Yes. Koro aparo ni mane moluwo mi kura bide ma. Nyithindo 30 gi ki ngima te? Nyithindo 34 kende mosetho. Modong' to pod ngima. Ma 26 ngima. Puonjo te mochopo ni serikal kuonde mopogore opogore mok anyal wacho. Yes. Moko be gin hoteliers nitiere Dar es Salaam. Yes. Moro ni Rwanda. Moro be ni Senegal. Moko betie judiciary. Remb siasa nodonjo kuom jomage ma jaduong' nolamo niri. In kene wendi kode koso niri jomoko bende. Ni chal ka gimano mono miyago. Yes. To ambe ka kura dhi weye aparo ni 2027 kama. Yes. Anyalo dhi e ubunge. Yes. Tawe ng'ato boteme mapiny ni. Kech remb telo mar siasa ni koro makowa. Okay. Idwa miyo ka adwa ng'ika ja wasigu ni mbele kagero ni boka obiro omanyo nyako kodi. Because Mheshimiwa Jackson king'iyo chien ang'o mano miyo home father no dhi kama jaduong'? The late senior chief James Onunga ne en ng'at moro ma tough. To nohero adiera bas nohero ng'at moro ma tiyo matek gi luche. Kane inyiewo kata gimoro penji ni to gini inyiewo kanye mondo ang'ere, nodwa nong'e ni kwalo koso ng'ato miyi. Koro nohero ketowa ni kikelo gimoro kata kendo nyar ng'ato ok inyal dak gi ng'ato e dalane kapok ong'e wuon gi min gi. Gimiyo mano samoro gimoro nyalo timre ne nyar ng'ato tiwacho ni gino tedo ka chief. Nohero wacho mano. Kendo nokohero ng'ama ok odhi skul. Emomiyo yudo Nyalenda kata Kolwa masani en monorito ne iluongo Kisumu East Constituency. Emanotelo ne by then. Ne ji oketo ni ng'ama onge dhako. To biye bura timiyo ng'ato dhako dhi bedo go. To kendo nohero keto ni kin nyako ma oa e gweng'wa ka. Onong'e report teni to gin mon mage mobiro to ang'o miyo pok idok. Koro discipline nobet moyino nyaka dala. Wach mar Orlando mikoni nochwado ji ahinya niri. En gima mane kite mane godo ng'ama ne ger mok nyal chopire kose ne ntiere koda ngima ne moro machielo kendo. Nikech achiel kuom gik mong'e godo ahinya en del ma Chief Onunga ne chwado ji. Ng'eni Nyalenda kama ne wantiere
Kondele, Manyata, ne en kamoro by then ne ok en kama ber. Ne nitiere njore mang'eny. Koro del ne ma samoro ne nyalo riecho piny. Yes. To ne riembo ng'ato piny koluwore gi sheria. Bende nigi saa ma samoro nyachino bet piny gi nyithindo go mbaka omor gi ji onyiero. Kaka wan e familia wachiemo kamoro achiel. Yes. Ot maduong' kowach ni kelo chiemo mande, Yes. to ji biro chiemo te. Ot machielo kelo chiemo to ji chiemo te. Koro notimo ma mondo ng'e ni nyathi marach en kind jogi en ng'a mok chiem kodwa. Koro mano part of the discipline manokelo. Kendo gima notemo timo ng'iyo ni to ojawuothe to kudi ong'iyo kuma nyithindo odie, kendo nyithindo gi bin gimadho nyasore, gimadho ndawa. Koro ne en gi talent moro ma kata sa achiel otieno ka nochopo to onge ng'a donjo e dala. Yes. Koro ji nong'e te ni koromo sa achiel to osedonjo e dala. Magi duto te gin part mare mar gero. Bende nitiere gi part ne moro ma samoro nyalo tugo gi nyithindo, ng'ato nyalo dhi wacho ni baba gima kama light moments bende chief ne nigo? Nojagolo waga samoro terowa iluongo ne Kiboko Bei masani ni. Yes. Oterowa town Victoria, wamadho chai. December ka nochopo, to luongo osiepege te ji biro chiemo. To ndalo machon cha kane en ragumo, to niketo ga thum December tarik 25 ji chiemo kolwat te. Ji biro kanyo te, ng'ato biro gi monde kata gosiepege. Ichiemo to dhano go banjo. Kamano. Wuod chief Onunga, wacho ni former senior chief, wacho ni Haron, nyithindo 30, 4 Nyasaye osekawo 26 nitiere, to gima lich ni onge kata achiel manokawo line ero mar wuongi, to wacho ni gintiere kaka en bende nitiere lap neri mar siasa nosetiyo, kendo sano wuok oko mar chak dog manyo piny kendo. Ang'o ma jopiny nodwoke dala live chenro mari mar Kuku Mar Wach. Iwacho sigandi jaduong' hik 2007 nyaka 2013, 13 nyaka 17 kani nitiere oko, mane nitiere komniri mar Nyalenda E. Mane pod Nyalenda E? Koso ne pogopogi? Ne Nyalenda E. Chake 2007 nero? 2007 ne Nyalenda E. Yes. 2013 ka 2017 Nyalenda E. Ang'o mane timo jaduong' ne jopiny? Aparo ni nyaka Kenya yude uhuru onge ng'ama osetiyo ne Nyalenda maloya. Mokwongo natiyo Imperial Hotel, na resign. Kana biro nitie by election. Ma jakom Raila Amolo Odinga ema no campaign na momiya pesa. Emomiyo asebedo ka support Kechembo osebedo ka support my candidature. 2007 ne achako gero gine health center makowino extension mare. Ndeche manentie Nyalenda gi by then wan a local authority ne yudo tinga matiyo mloso ndara ne yot. Koro ndalo no naloso ndeche, agero senior chief Onunga school for the deaf. Masani en gorofa ma nyithindo koro osetimo penj di uchiel kata higa ne gitimo. Mabe an pod an patron. En skul achiel kende ma antiere region maro ma Kisumu East. Kachopo Kasagam Secondary School, I was like a patron. An manang'iyo wendo. Main like also main patron. I'm still maybe an pod an patron. Kechi an manago arambe mwanyiewo bus mar Kasagam Secondary School. Kawe mano ndeche ma dago unit e Nyalenda E naloso ndara go te gi $21,000,000. Mandeche go nitie sani mabeyo en mani gi kethore kech ng'ama na awene ng'ama nyo donjo ni ok nen kin loso gik mana chako go. Kanyo na tiyo matek gi Mheshimiwa Shakil Shabir mwachako skul moro ni Dago Shakil Shabir Dago Primary School en gorofa. En skul maliche area no pokone. Kewe mano ndara madhi Ring Road natiyo gi teko na makelo street lights sani ok giti githote. Teko na ndeche mag lam mane Nyalenda nachako 2016 moger gi Kisip ni en national government funded project. Ndeche gi olos gi lam tok nolos gi maber kech koro ng'ama ne ng'iyo gi koro onge maber. Kibiro floodlights mokete Nyalenda 13 okel gi Kisip na awe kose los oketgi gitiyo. Kidhi Nyalenda Central nitie stimbni moket kacha floodlights including community hall maduong' Nyalenda molote ane magero moyawe gi mayor samokelo. To kichope kawe weche mag development gi bridges nagero, employment. Aparo ni my influencer network onge ng'ama nyalo loya kane wane county assembly apart from Ong'ow.
joga te mane sirikal Yes. gin ji 86 mane private sector kichin ginaso ya gian awinji mok anyal kwani ng'agi ni mane mor mara maduong' ni kidonje tich jogi nyaka bed ni timang'o kuonde ma ginyalo yute. yes King'iyo kata mana contribution mana kele assembly gitiyo gi joma nie power asetimo maber en mane gima kora wuoro sane ni nyaka na bed oko higni 5 gi onge gima nosetimore dhane mo ji modogo ng'isa ni gik mane timo okethore kata gima gika osim sama ni wuok chande kechi sani kanya bedo oko ni ayudo ni kendo dhiro dugo Nyalenda malich iyudo ka mine mang'eny sani luoko ne ji to ndalo mana nitie cha pesa na golo mar environment ne ginyalo somtaro mine moko bende ne nyalo beta ora jomoko bende ne nyalo mi tiyo casual e town lakini manto nocho timo kata mana mancha nieri nchano tim project mar kazi kwa vijana kazi mano mar kane gibeto Nyalenda mano mar national government yes. to county government nitie pesa moro mikelo mar 20 million every financial year yes. pesa nyalo kawo 2 million tiketo mar jomine nyalo tiyo in turns jomoko tiyo 2 weeks kamano to gero pesa manyalo konyogi project moro be nachako mar stalls nasegera boro ma miyo jopiny nitie Jakisi, Jabaloya, Jaluo, mok jodhodwa. Nadagero 200 stalls from Kachok nyaka Western kar KWS kacha mondo mine man timo ohala kanyo okaw gigo to county government yudo usuru from ng'ado receipts gi. Koro nawe nus. Choche be nagero macho achiel matiyo mor ma Western area cha to ng'ato loke cho oloke duka. Koro aneno ni projects manachako otho onge gimomedi nya aneno ka county government temo repair ndiche moko ka executive mono ka tijno wuon kech MCAs masane gi gin gi siko mane wanokonyo governor tich governor ok nono konyo tij MCA and to legislate in the assembly ka wan gi a dead assembly to county government or executive ok nyal tiyo but gi legislature moro bende gik ma sirikal dwaro mondo mi odhir adwaro mondo ng'ato ka ng'ato gole even motion or private members bill mosetero awinji ok ni ka chung e parliament ni I second most of them watching I second or I propose ito ni timo anatimo mokwongo kelo motion to establishment of county tourism board an mana kelo as a chairman mar tourism gi moko mang'eny mana kelo ni dwaro ni joma nigi lope dho nam along the lake shore nyaka were riparian areas ma le nyalo wuok e nam to wuothe yes. gi jo mwandu man gi lo e dho nam nyaka nyiswa ni to lope ma gin go gi ok onego bed idle nego gergi mondo Kisumu timnade ogerre okelo penjo moro migosi Jackton ni to seche miwacho gik mantie mang'eny gieki ong'e ni yiero mitimo ga higa ka higa bang' higni 5 higni 5 en thuolo nero mar ne ng'ano otiyo no maber wadog mi thuolo kendo mondo mi omed dhi mbele ng'ano otiyo marach mondo mi wang'udh oko ang'o mi jogi nong'udhi en penjo achiel ma nyaka wapenji ka achiel kodak gi sani miduogo nieri iloso ka ng'ama chal manotimo gik moko duto te iwacho ni rekod mari ng'ami pani no yombe kata mana ndiko ji en mheshimiwa Ong'ou kende okelo penjo moro maduong' ni to ang'o miyo kara jogi ang'o miduogo kendo kane isetimo gimoro mane nyalo timo ang'o miduogo kachiel koda gi siasa mar Kisumu masani iri assembly masani kod assembly machien kacha ineno nade iwacho ni assembly masani en kama kar kwaya mar telo nero mar governor Peter Nyang' Nyong'o ineno nade kachiel kod siasa ma Kisumu county jaduong' anyalo wacho mano kanyero live chenro mari mar Kuku Mar Wach migosi Jackton Onunga owacho ni Haron na tiye Kisumu kar in fact wacho ni tenige kuma noketo mag streets sani okoni otho joma nondiko tije mpogore ji maro mpira boro kod abich mageko manobedo kod en owacho ni en owuon notiyo maber kendo motions bende nochwalo e county assembly ma Kisumu ka penjo maduong' ang'o miyo jopenj kano mi thuolo mar chak dog mi tich odhi mbele kendo to nong'udhe oko notiyo marach koso notiyo maber molo chutho udwa duogo timo ang'o ka en owuon owacho ni notiyo gik mathoth gieki maki kanyera modho piga mar ndim kaduogo tielo mar ariyo mar chenro mari mar Kuku Mar Wach.
Achiel kachiel chendo bari bar kuku mar wach en sa manyako wangi siasa gi kuma nigo chien kachiel kod siasa makawuono ni wendona en migosi Jackton Onunga. In fact, kamora mora miluonga nying ng'at miluongo ni chief, nying chief Onunga nyaka bito nikech en achiel kuom chief egeko niwach ni otiyo maber ahinya kong'e koda gi boka mar chief Onunga. Wuode nobedo MCA, nobedo council, obedo MCA kendo sani wuok oko mar chak dog manyo piny kendo. Ang'o miyo chung to ang'o mane ok otimo moda biro timo sani molo chutho? Ang'o miyo jopiny kano mi thuolo mar chak dog yiere kendo to nogweyi oko jaduong'? Erokamano Wuod John, aparo ni 2017 Yes. ni in Kisumu ka. Yes. Kate Kenya ka. 2017 ne chalo mob justice gima notimwa. No 149 members of county assembly gi one member main speaker. Ndalo cha ne chalo transition. Sirikal machon wuok to manyien donjo. To an hai maber ni nase cross. Kijan ngene ng'amu ng'e tiyo gi sirikal kich nonyuola sirikal. Na support Professor Nyangi. Onyuoli yes sir. Onyuola sirikal. Onge no. Onge no. Yes. Beno onge chieng' mar bede oko mar sirikal. Yes. Kata sada tiyo gi sirikal. Ndalo cha aparo ni ng'ama nomi role mar ng'iyo ni to joma donje e county assembly ema notimonwa jama ni ok odwarwa te. Maparo jakombe nopenjo ni to outa dhieng' ibukri abuka ni members of county assembly giricho temo kinyabe jomoko ka joma nyien biro to ginyalo mentor. Wan wadhi tema ji ariyo kende mondo duogo. Priska Uma to koda Paul Manager. Ang'o mane gitimo gino mine giduogo jaduong'? Ing'eni mama Priska en mama mane gi experience and highly respected. To bende noyombo. Koro kaka jogo ne mae notamogi. Maisi ni uto noyombo. Ok noyombwa. Ing'eni jogi ne nigi jogi mane gisemak. To gi age mar mama cha gi experience. Gi kako tudore nomiyo nyaka koro nodonje. But in wood chief jaduong' tiyo bise be kitiyo gi sirikal ni campaign noburo dinga mobedo councilor jaduong'. Ana wuon ana achiel kuom joma nobedo gazetted mokwongo. Yes. An gi Priska gi Paul Manager. To kaka gik moko ne lokore kano chopo tayudo ka nyinga bogole. Maya. To nang'e ng'ama ogole. Ng'ama nogole ne masani be koro ywak. Yes. Okaluor wacho outa notimo ne kata kura kodwaro ka jopani jothuro ok nyamie kura. Notimo ne ji marach. An kana luongo rally luongo professor gi en e Nyalenda ka onge ng'ama noluongo. Nowacho ni jogi te watero dala to an mana luongo rally no. Chako dogo wacho ka Mheshimiwa Mbogo. Chako wacho ka Mheshimiwa Paul Manager. Koro jowa modonjo gi gine gikonyara konya mana mar kamano. To awacho ni wach mar kaka Priska nduogo Paul Manager bende nopone a chupu mana kaka mama Priska nokonyore. Koro wate to nidwa nodhi dala. Nen gimoro ma igoli koda ni tiyo maber ko tiyo marach dala. Piny nowacho ni nyaka koro dhiang' odhi dala. But professor no ema nodogo ng'ane nodogo kao powers mang'eny mar timo gino uta. No concentrate e tich manodwaro. Koro bang'e ka koro chako wacho ni musuru ya wan no kang'eyo notimo kama koro en too late. To okanya wacho ni nogolwa. Kech king'iyo tich masani. Yes. Gi tich manatiyo onge gima osemedre. Pesa wuok e county government mang'eny to ka gibiro ka gidonje buru. Chakre 2017 budget mara manaweyo emotiyo ogero kata community hall makanyakwar but ogere matin sana. Kibiro dago asewuotho nyocha kaneno gima nyien. Aneno makotim mana repair. Okine gima nyien nikech ng'at mochung' madwaro kosa dieri maduk piny e ground oge gima nyien. Aparo ni chieng' moro iket gini ka jo Nyalenda wach nitere gima nyien moger mopogore gi manatimo onge kata achiel. Ng'at manyien ne en ochikra chika kech ok anyal bedo kode platform ok onyal nyoluong live debate nyoko biro. Nadwa na penje ni to ng'ise gima nyien mini loso mano ka loso to gima mano kitimo ibede. Okay. Ok ncho biro. Aparo ni sani jopiny ni ema noduogo ng'isa na duogi. Mondo yud ng'ama otiyo 10 years mondo duogi to ng'iso ni in popular gi the people. Awinjo kipenjo ni assembly masani gi assembly machon chalo nade. Kapok wadhi assembly masani gi assembly machon jaduong'. Seche miwacho ni nitimo gimoro amora. Manitiyo maber jaduong'. Ang'o mondo idhi yweyo e digni 10 manitiyo ne godo jopiny. Ka en pension to in godo. Ka tiro wacho ni satisfied ni itiyo ne jopiny. Yika pod tin. Yes. And the ambition mara ok en mondo abed MCA kende. Pura dadi mabor ka MP tada dhi Senate.
ng'amwa bedo MCA Yes. roles mag MCA chal gi mar Senate. Koro anda sana paro ni kuma ne gachope pok achopo. Gi dwaro ma jopiny. Be kaka ng'iyo kaka jopiny bende chandruok nitie. Yes. Naseng'isi ni Nyalenda kuma ae aneno ka sani lit nayudo ni mine ma luoko ne ji eka giyudo kata 200 ma ndalo cha ne onge. Manyiso ni dongruok chien nitie. Mar ariyo ndalo cha ne yudo ka ng'ato most of the people nigi dhiang' or diel orombo. Manyiso ni wan gi economic empowerment maybe nitie somewhere. Masani ok yudi. Ochuno ni gigi ne manyaka tim. Ide manyaka duog mon tim gigi. Nyiso ni ang'eyo tiyo gi sirikal. Ang'eyo kuma nya yude pesa. Ang'eyo kaka nyalo influence NGOs, kech most of the NGOs tiyo gi jo slums. Maonge ng'ata kendo mabende nyalo bedo gi teko no. Luwore gi ng'ato, ing'e ni samoro nitie ng'ato mono nyuol gi king'iye kende ting'e ni ng'ani it belongs to the jail, not to belongs to the county assembly. Ng'ato neni sani eri mawuok Nyalenda. Openjo ni to ang'o ma Jackton Onunga doduogo timo moko notimo no thuolo manokalo chien live chedo mari bar Kuku Mar Wach wacho ni Haron tire jomoko monego beni mako tisoyo kod yaga mondo mitue nikech ok gitiyo maber ne japiny no. Nitiere jomoko monego beni miyo thuolo mondo michak dog tikenda. Ang'o momino kod wach niri live chedo mari bar Kuku Mar Wach. Mama moro neni sani eri. Dayo moro neni sani. Kijana moro neni sani mantiere Nyalenda ang'o miduogo jaduong', ang'o midwa timo ne midonjo ne ito kuno oyu ma eri to kamiyo Onunga kura mara to ma en gima dhi timo na. Onunga en ng'ama nyalo yudo seche duto. Yes. Kata an awuon an gi mtoka to ng'enyne awuotho gi tienda. Kigona simu sa asaya amako. Amiyi example. Wuotho gi tiendi ka mwanda ka wuod Jon ng'ama. Wuod Jon bet ni malo. Chieng' moro achiel. Yes. Mama moro nogona simu. Kung'isa ni nyathine nitiere General Hospital noa ewi maembe mogore piny. Omak nyathino gi bill maromo 12,000. Yes. Ma last year dwe moro 9. Tapenji ni ng'ung'isi ni mi namba ni mama moro nowacho na konye. Na ore ir PA mar gavana biluongo no Kise. Kayo ne en gi problem mar kidney mo jaduong' Kise omiye 5,000. To ok nang'egi. Koro aimomiyo oneno no gochna. Koro kana gocho ne hospital administrator notimo ne veva mano gol bill te ma nyathino ter dala. Koro gisemoro kaka kato kikonyo ng'ato ma kusimu winjo pache. Yes. Gimor kodi. Mar ariyo ni nyalo yudi nero nyalo yudi no piny mor godo. Ema gimoro. Mar ariyo japiny kata kiwuotho romo kode winjo wachne kata kikonye. Mar adek ging'eyo ni ndalo mana nitie kibarua ne ng'eny. Samoro atimo ga party ji madho soda aluongo churches leaders bedo together. An ema serve a last council. An ema bedo pioneer MCA. Koro gik mang'eny mantie an ema chako. Koro ginyalo associate gi everything mabeyo motimore. Emomiyo gidana duogi. Lakini koro sani in nyalo bedo ni jopiny moko ni maget ni oyo wuod chief Onunga onego bed ni duogo. Lakini in kaka dhano be nitiere gima duogo timo ne jopiny? Ang'o miketo mbele? Mokwongo adwa na ger stalls. Kech ndara mene wakadhe ni business ni malo sana. Emomiyo naketo stima along the ring road. Adwa gero stalls 200. Aboro ni kacha. Yes. Mar ariyo ndeche mana chako gi adana go gi lam mondo open up Nyalenda for business. Mar ang'wen wan gi puothe Nyampoi kama ineno cha. Nakelo motion moro kanyo mondo wang'e ne kinyal tim land adjudication mondo ji oyud ang'o title deed. To no time parliament okethe kapok watieko. Maparo ni case no odhi nyaka sani e court idhi tim ruling. Odanwa yos ndeche madonjo ka Nyampoi kacha mondo ji nitie gik ma mwandu miloso kaka iluongo ni watermelon, alode akanyo mang'eny kech chiemo akanyo mang'eny kabiro e town. Machielo ndeche gi naloso gi to ok onego awegi kamano. Nitiere kuonde moko ma kok watimo sani the town will catch up with us. Yes. Aneno kidwa ni mondo town wadare wadhi kuonde moko. Wadwa ni jogi ji ogede kuonde gi makata ka gidhi kuonde moko biro kelo negi income. So na temo loso gigi chon ka ng'eni piny timo nade piny dongo. Machielo ade loso kamoro miluongo ni recreation center. Yes. Iyudo ndalo Christmas population maduong' ma nyithindo dhi e town. To wan gi lope mang'eny ne walose mondo awe ni the community mondo manage mano. Iketo tuke gi nyithindo tugo ka. Kech iyudo ka ndalo Christmas cha ka gi cross to accident ng'eny town opong'. Mar ang'wen karwa kacha cha choche nagero matin pok oromo. Mano dana med na seketo kuonde moko. Another one, wan gi only one secondary school. Mata ng'e en wach mar national government.
Nasigo gi Mheshimiwa Shakil kata senior chief Onunga School for the Deaf oda gero na senior chief Onunga School for the Deaf secondary school. Mea pesa no seke. But man tok mana kapo ni Shakil dok. Mano program maketo sani kode. But mana kapo no dok. Mana kapo dok. Yes. Itangeni ngat proposals gi kose keti kaje cha mo kete budget to kata MP moro mobiro nyaka implement gi. Mogik to na dwaro ni unemployment. To kanyala address everything. Kechi unemployment contributes to insecurity. Insecurity to Nyalenda because of people are hard. Gik mikwano gi kejedu. Kata ndalo manini msie chande. Nina na gik mabayar mundo mina tim kosu kinde cha noko na gubeni timogi. Ndalo cha natimo almost 45%. Kuru kinde cha bino na gubeni timogi. Lakini waki timogi tay. Noka temo matiko. Kechi ngini wana serve only for 4 years. Nono gubeni timogi kinde cha bino noka timogi kosu kinde cha noko gubeni timogi. Noka timogi. Kini otelo ma assembly masaniri. Inyalo wacho nango ni intiere assembly machon chande. Wacho ni ngama ni oko mar pap. Ng'iyo yo pira e pap maber ahinya. En kwaya koso ken kwaya. Mai aparo ni kata governor is so disappointed. En mano koda wacho. Ng'enye ngama no kelo most of them. Most things ni ng'enygi. No yer ng'ato na idha ni en bodyguard mar ng'ato. Oro genjo kwaya. Giluonga machielo. Achiel ariyo kuom gi mokade lungu nyigi kama geno siepe ga mwa sabu ase council wacho ni hawa kamwa yale cha to kacha cha tunge wacho mo pesa piny nono poka winjo ka gikelo motion moro kata ng'ato sponsor bill private members bill mondo kon executive kezi executive rely on gik molos assembly oginyal bira gi bills gi kendgi mar executive ka onge mar members kaka ana Nyalenda anyalo wacho ni mondo adwa ni mondo mijo Nyalenda county government odware pesa matin wariyo gi executive gine gi national mondo jowa gi tato didi orgi gine dhok mira kata wach mar ni gik cha ng'ato nyalo wuok ni yo Nyalenda ne wacho ni mondo mi kata mana 2 years mondo gi kaka ginyalo dak kaka runya kud magiki poka winjo mane gima nadwa penja duoni nitiere chike moko manogola achiel kuom gi kik mondo mi ik kor Nyalenda kaere mondo mi tere dhano te mos ginene cemetery sorry eri gine roma osekelo paro mathoth pogore in kaka ngama nitiere oko e siro maeri nikech town koro chopo Nyalenda koso maeri bro mayo japiny na tero mar iko wat ne kuma dwaro kaka ng'eyo yes gik ma iwacho gi nwada timo gi ndalo wan councillors to nok wanya timo gi ne onge political goodwill sani okineka wan gi governor matiyo gi machiegni gi national government gi speaker ka ntiere communication barrier kata onge munyalo timo wanyalo yie ni sani town osedonjo karwa piny dongo to mane ma ji dwaro dege miya jopiny kata mana higni adek wacho ni bang 2027 koro ji ong'i kaka nyalo yikre oko to kuwa tere peyo to wadhi nikech jothuro dhier pok wasebede e sirikal wasebede e upinzani koro sani na kwa ni gen gima ber kata na understand to ne wami jopiny time kata higni adek moro kwa ngiso ni ji ong'eyo ni ma biro timore higni achiel ODM wacho no tim consensus universal suffrage direct nomination kar delegates nyalo yiero manini anta ikore ne te consensus tibedo matek koro ikore ne mane ana ikore ne debe ta ikore ne consensus ta ikore direct one ko kwai ni mondo mi yier achiel midwaro ahinya mane debe ema pogo okay to ko nyisi ni mondo mi we wacho ni consensus ko tiyo nyisi ni we mondo mi ngane ing'eni ma chalo ohala yes jo gingisa ni gitera kanye mabete yes kokemia kokayut ka to nyisa kuma dhi yute bete kech ngi kamera ntir los kod jo Nyalenda samoro gimoro moka penjo migombo nyiso gi jo Nyalenda mono gona kura 2007 to 2017 ang'eyo gik mana timo nu kendo gik mana dok timo kaka nchase wuoyo kodu e debate manchinte Nyalenda Jalaram ang'eyo ni chandruok nitie mang'eny weche mag ohala weche mag insecurity ang'eyo ni Nyalenda nitie dhoudi mopogore to siasa mar Nyalenda en achiel maonge jadak japango gi jakasagam jakanyakwar shida temo wan kode kanyachiel ang'eyo ni wan jo ODM wang'eyo ni wan jo chama kata parties mantie mago gin jo Kenya ero kamano ang'eyo ni udhi go kura ni ng'amu ng'eyo ero kamano
Ibedo kod otieno maber. Gima nyalo wacho mokalo ka nyero onge, wacho ni Haron aduogo. Idhi kawo komni koso nyalo bayi? Komni en mara, kata joma chungo ng'e en mara, kendo dhi kawe. Isewang' ni makri ber ma onge kama tiket dhi gwenyi go? Tiket ni aparo ni an kode. En ja siasa mokwongo e gwenge makalo wacho ni Haron tiket an godo kod adieri chal ka gima an kode. Live e chenro mari mar Kuku Mar Wach kamano ahinya ne Dan Juma mantiere kamera mokwongo kod kamera mar head of production maka chenro nieri. Nyinga en Haron Tino chako doga time kendo chieng machielo. Wood Chief Jackton Onunga moso na joka chief mamong'eyo samoro bin mabosi ni samoro ma elwedo madhi chamo ma wacho ni MC mar Nyalenda. Chieng moro bi ya mie nya chief chiemo imbili nyuole Paramount Chief. Aburo bi. Ero kamano. Ibedo kod otieno maber. Nyinga en Haron Otieno.